penjo. Governors luero gi kabisa. Hai. Wewe nyano bungu wicho bungu daka riyo kende wach mitieko go. Yena monda akau thuolo make mokwongo yena monda akau thuolo makende monda goero kamano ne President mar the Republic of Kenya to gi jogo duto matie bwo sirkande kuom luor manyocha onyiso mathoth ahinya ka ochung' kod owadgi Raila Amolo Odinga kendo jatelo mosetiyo ne oganda kendo kode a befitting send off ma worth of the head of state ka nyocha timne the state burial. Wagoero kamano on behalf of the bunge la wananchi wawacho ni en gima moro wakako oganda kendo wagoero kamano ne ker. Mar ariyo wagoero kamano ne ker kuom creating structures manyalo konyo vijande kaka Nyota to gi other things ma osebedo ka otimo koni gi koni. Though all is not enough, but mosebedo kotimo go wagoero kamano. Mar ariyo chaka goero kamano tadwa kwayo leaders waduto te ma gin MPs, MCS, senators, governors ni gima duong' kabisa ma ginyalo kelo godo luor ne molo senindo Raila Amolo Odinga en bedo jogo ma okoero mibadhi. Ok wagomb jotelo makwalo mwandu mag jopiny. Wadwaro jogo matiyo kendo miyo jopiny gi offer services ne jopiny. Tadwa kwayo ODM party ni the best way to embrace ODM kendo keto ODM e ong'ala maber ma ji duto bro morgo en timo yiero e yo mowinjore through processes mag nominations. Gitim kendo gitim mbola gikel ji e chama mondo ji support party to gi create enough structures manyalo provide for free, fair, credible elections come 2027. Okay. Mano nyalo bedo maber ahinya. Oganda luwa gonuero kamano kamoro amora ma untie kendo wachako wacho no odiochieng' machielo mondo wanere. Ero kamano mbaka ne wabro go kendo to mamba wach moro wuok kani ilaro kom maruriri. Jaod bura daka